Otieno. Kawachako eni ji adek mowuok e familia achiel e gweng' ma Kalithe West Migori sublocation Rangwe County ma Migori owang' ma otho e masira mar mach manyomuoch e odgi otieno ma piny norugodo kawuono. Mach manyaka sani pok ong'e gima ne okelo. Ji adek go magin dichuo, min ode kod nyathi gi mawuoyi ma jigni adek nyowang' ma ok nyal yangi ka anyuola gi to chich ni chal ni masirano dibedni ne wuok e lwet dhano. Ma en gima notimore e kaunti mano ma Homa Bay ka jafwambo marwa Ali Abich miyowa lerno. Ei dala Kennedy luoch kuyo kwa kochunya anyuolane kaachiel kod jogweng' mano yuoro mach owang'e masira mar mach mane owang'o mok nyalo yangi. Kennedy ma jahigni 41, min ode Vivian Oluoch jahigni 28 kod nyathigi mawuoyi Denmark Oluoch jahigni 3 e masira mar mach mapok ong'e gima ne okelo. Ji adek go ne oyudi okinyi ma kawuono ka ringregi okiewo e otandagi ka wuon Kennedy wacho negi chich e chal ka gima ne oneggi e chuny otieno kapok ne otia odno mach. Wabiro kwa gik ma gik dhoka mach oseluoro ma osemoko mach. Kedi dhoka osemoko ne nyathi moro miluongo ni Joffrey. Ma Joffrey ji otho e ot kendo ng'ato nie ot ka dier. Teru ka dhi malo adhi chiwo min Kennedy. Adhi kawo kwe madwa go dhoka muko. Kabi hago dot mukti aja ko tarimbo ka jiranda ko ema muko ba dot ko muko ba dot ka go wanga tielo ko ka ni dai no ka gindo line ya pima tini tunko ni mama ni diere di chore ni tunko panga pa line kalo gi makana yo ne gi to panga line ka ka mu ku dur ko mi to woe mai kiruja kwa no dot e kinde masirano mundu magorno bende nowang' molokore buru kendo weyo anyuolano gi lal maduong' ka familia nowacho ni tho mar Kennedy min ode kaachiel kod wuode owegi kod chuny lit ka gidwa ni mondo obila otimo nonro margi mar ng'eyo gima ne okelo masirano. Ni eto chalo ka gima onegi. Koro wan wakwayo ma sirikal omed nononwa mondo wang'e ni tang'o otimo kijana ni endi. Itimo ne nonro matut. Ong'e ane yawuoyi mane en godo nyoro mane gibudho godo nyaka late in the evening yesterday. Gik moko wang'e ot te. Nyini nigi kombe gi owang'. Kabat mare wall unit ma en godo e ot kanyo go owang'. Manyiso ni gigi eki chalo ka gima gin gik manosany kamoro achiel. Jalup ruoth ma West Migori Evelyn Otieu okoni nonro sani dhi nyime mar yango gima ne okelo tho mar ji adek go ma ringregi sani koro kan e kar kano ringre joma tho ma Homa Bay. Gokinyi ayudo simu kar saa 12 kama ni ot moro wang'. Koro ka ringa biro ogona simu ni dhot pod olor giloro gi. Koro ka ringa biro tayudo ka gisemuko dhot mondo gifweny ni dhano ne nie iye koso to wang' kende. Koro ka biro to ka adonjo ot ayudo ka ot wang' te dhano be ne nie iye. Wuon odno madichuo gi dhako gi nyathi owang' te. Koro from there agocho ne OCS Rangwe sub county magiringo gibiro ka gi gari magicha gigocho ne DCI magibiro ka kato gi collect the bodies gidhigo. Koro investigation is going on. Angini gibiro miyo wawach badai. Tho mar Kennedy Oluoch min ode kaachiel kod nyathigi ma jahigni 3 sani koro kelo luoro mapek mokalo e gweng' ma kaendi ka familia mare kwayo tend arita kwe kaunti Homa Bay ka mondo otimo nonro mapiyo ong'e ni tang'o manokelo tho mar ji adek gi eki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.